Nyakwar Ramogi, masira mar machno en mano ma waluwo machiegni nikech gie sani jotelo dhi nyime kod oro otegi mag lit kod kuyo. Bende anyuola mopogore opogore mag nyithindo mane nitiere e skundno bende koro molo mar ng'eyo ni to ne gino otimore e yo machal nade. Piny owacho bende winjo koseyango kanyo ni gitimo nonro. Bende winjo kanyo ka jatend migawo mar somo Julius Migos noyudo ne onge pacho ka kendo koro duogo mondo mi oyang okang' mibiro kaw kod migawono. Kambe jotelo mopogore opogore wacho ni gidwaro mondo mi timie nonro mar yango gima dine kel mach. Winjo kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto yango ni piny owacho biro timo duto mar chung' kod familia mowito nyithindgi ka bende gikwayo hawi maber ne mago mantiere kuonde thieth mondo mi gichang mapiyo. Pod wabiro duogo e lipot machal kama nikech nitie reporters mago mantiere kor gwenge mopogore opogore mantiere ahinya to e gwenge mag Nyeri. Wabiro ng'eyo ni to gie sani e gwenge mag Endarasha e skundno ang'o matimore kata ang'o madhi nyime. Kapod wadhi nyime e lipot ma bende chal gi mano. Masira mag mach e skunde medore e pacho ka. Bang' skunde ariyo e kaunti ma Makueni bende wang'o tiende manyoro. E masira ma kamano, kuonde nindo mag jopuonjre mag skund yawuowi ma Mayana kod machielo ma St. Peter's Clevers Kithuki e gwenge ma Kathonzweni ne owang'. Kuom hawi maber, onge japuonjre mane oyudo hinyruok e masira ma kamago. Masira ma kamago koro chwalo kwan skunde mosewang' e kaunti ma Makueni nyaka abich e juma achiel mokalo. Kaluwore kod